Munya goro gero na di. Arane kako gero. Yo kini gedo no. Arane. O bagedo ka goro manje. Arane kako gero. Yo kini gedo. Arane. O sina gedo gero telu manyanguma. Arane kako gero. Ni gedo no. Arane. No gedo munya goro gero de. Arane kako O gero. mo buto mi janyanguma. Arane. O magedo no jakamuga. Arane. Ni gedo. Arane. No gedo to munya goro gero de. Arane kako gero. Yo kini gedo. Arane. Mo bola wono chome o gero gero de. Arane kako gero. Arane. Gedo munya goro gero de. Arane kako gero. Connie. Machiegni uru nyikwara mogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwa puonjore luo kite gi timbegi wang'iyo go dak kwero machon gi dak oganda wa masani ageno nuriyo maber nyikwara mogi kamora mora mauntie kawuono thuono wach mwako go kom piny kamwadwa nwa puonjore wadwa ng'iyo kaka joluo nene sidho thuondi maggi kaka joluo ne sidho thuondi maggi to kawuono wago kom kogelo kama wadwa ng'iye kaka ogelo sidho wuodgi madhi bedo thuon kaka margi iore mege dwar machiegni uru nyikwara mogi e batha tung kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga mosane nyikwara mogi Ajwang amoso ka mora mauntie ne osawre uru an nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga an wuod Akinyi nyaro dhiambo koloko kola nyargoth nyalego nyadhi an okego chieng' ochunge kod ochieng' ojula to kod ochola kake akochung ochola bunge wa an ngama pielo matamre mosiga yiem to ngei maber ni ndosiepne to ikalo to linga de ero kamano nyakwar Tau Kogot ageno joma pieli bathi to ling jowadgi winjo kaka nyakwar Tau pakre e batha kanyi kwara Mboga Ajwang tan kod jogo mawelo mikitra Mboga Ajwang koyiena mondo awach nyinggi gine magibro wachonwa nyinggi achako gi wuodwa mani diere ka nyise nyikwara Mboga Ajwang ni luongi ni ng'a in okeu jomage to in och jomage an nyinga iluongo ni Nicholas Owino Rajula ahuda lego kogelo anyaki waguru kanyo raguru okuogo kod ka piny pokoru eni choke manaka piny dhirugo kinyi to anyakwara mothuno wira dana ena wange nyo wira to an och jo yugis an gi nyako thothi to kaka ane kaka dak ero kamano Rajula ti ya bilera Mboga Ajwang ni pakruoga kidilo juogi nyalo pakri an ing'e ni iluonga ni otoyo chamo wendo ne manindo romo gwendo ne kiyudo kumotoyo duwe wendo ne kirkila otoyo bende kirkiluongo ne guok to be kirkigoye goloth
to koyudo wende neno tano dubu nyaka notiek eka kindani owuok kanyo. Erokamano Wuod Bembi. E batha tung' kocha bende antie kod wendo mano wachonwa nyinge. Kamiyude dak kech wawuoyi abila, koro nyaka ibed ni kamiyude dak thuru to gi kanei. An iluonga ni Nelly Adhiambo. San thurwa en Oyugis. Thurwa kuno ok wapakre. Erokamano, ang'e ni iwuori moro biro paki. Sana. Nyikwara Moga Jwang' kendo batha ka bende antie kod jalno mawendo Mikit Ramogi Ajwang'. Ok oyiena mondo awach nyinge. En ema nonyis Nyikwara Moga Jwang' ni iluonge ni ng'a, to en wuod piny mane, en okew jomage, to en och jomage. Nyinga en Owino Wahong'o. An wuod Wahong'o Kodul Makoor Makama Gude Makogela Jakaruoth. An wuod Nyaboro Nyaugenya. An wuod Nyaboro Thuondo Sungo Dag Loch. Megena nyiri mabeyo makowuotho mbele chuo. Yaw wacho dho msungu malauru mi dhogi hagi gombo pier megena. An chuor nyisakwa gi nyagem. An wuo makendo nyiri mabeyo mawacho dho msungu maler. Erokamano Nyakwar Kisodhi. Ageno ni josakwa uwinjo. Okeun ka. E batha ka bende an kod miyo ma Ramogi Ajwang' dwaro ni en ema wach. Nyikwara Ramogi winje nyingi. Nyikwara Ramogi amosou. An iluonga ni Barbara Achieng'. Anya sakwa Bondo kamoro ni Kapiyo. Mwalo Utonga. Sani taloko dak gi jaduong' moro Owino man batha ka. To adak Ugenya. Udwana pakra. Pakri Nyikwara Ramogi Ajwang' winje. Mana kako siepno wachoro arito yora moro pakan kecha ang'eni an gi yora moro ka nyalo paka maber. Aneno ka yuoche erokamano. Yuoche waneno ka ng'eny to kapok wachako twak. Nyakwata Ukogot koro wan joka Kisodhi to mine man ka gin yuoche wa. Koro in abo dwaro ni mondo ipak miyo makanyono wuon Rajulo pak ma. Pak yuori Nyikwara Ramogi Ajwang' winjie. Nyikwara Ramogi ti kong'e ga ng'ato ne pako ga yuori. Yuoro to nyaka pak nikech ipako ni yuoro law kwach. Ing'eni yuoche na gipakre ga ni polo bor. Mon temo dhiye to girem ni dwe. Erokamano Nyakwar Tau Ukogot kuom pako yuori. Wuod Bembi ine ma konyi Nyikwara Ramogi rangi nito yuori dwa pako machal nade. Ei. To yore nan kana pake ga yani. To yoro yina yani. Ramne medhi bur. Sami yike. To mene me wacho ne ni ng'ata ni otimo neno. Ng'ata ni nyocho hera. Kata kudho chwe makosia makodo. Nyaka kura dhi bur. Kinda dhi mna kode kini chahere kabisa. Kore hera mani kinda gi yuorani. Machal kode gi mine geng'ami yiko. Erokamano Wuod Bembi. Nyikwara Ramogi Ajwang' ageno ni jowa gi odilo juoku maber. Koro adwa dhi thuon wach momiyo wago kom piny ka. Wago kom piny kama iluongo ni Kogelo. Idala jaduong' Ariko Lo. Ariko Lo ni en wuod Kojo. Kojo wuod Ogelo maduong'. Koro kaka kit Ramogi Ajwang'. Ka jo Kogelo timo weche gi megi luo kite gi timbegi. Tigoye dala wuoyi maduong'. Mama omiyo wan ka. To gima twak moketo wa ka wadwa ng'iyo kaka Nyikwara Ramogi ne sidho thuondi mag-gi ka dhi lweny. Mane twak ma wan go. Jaduong' Ariko Musa ni Nyikwara Ramogi. Amoso Nyikwara Ramogi nosawre uru. Atimo erokamano ni Nyasaye koriwre kodu kuom lema. Arwakou. Erokamano Jaduong' Ariko. Jaduong' Ariko e wuon dala makoro wantie. Koro Jaduong' Ariko kapok ochako twak Nyikwara Ramogi ng'ane lweny norumo chon. Nyikwara Ramogi ong'ega na bunde.
koro gineno gik moko ka buogogi. Adwa ni nyise nyikwara mogi kamoro amora ma gintie to kamwa betie kado nyithindwa maneno gigi ngechgi ang'o. Chunga te siemonigi ni ma en ma. Nyikwara mogi arwako ube urwaka. Aneno kata jaduong' kama machuor nyara un bande macha chuor nyara macha to nyakwara